So they are coming for hope. Jera mag Ramogi TV kod Ramogi Radio nochokore boma Homa Bay mar twak ewi chenro mag dongruok mabiro bero chumi mag gwengego mabende gin mokum jogo maneno TV mar Ramogi kendo winjo radio mar Ramogi moloyo. E bor riwruok margi motesini kata riwruok mar jotene gisingo tiyo kod thuoloni makoro koth chwe gwengo mar pidho yiende mar 10,000 kendo chiwo puonj ne oganda ma jokanyo e weche mag kawo hola mar konyo e dongruok margi. Riwruokno kwa achiel mar oganda ka bende gikwa oganda omed neno TV mar Ramogi kendo winjo Ramogi FM ka gipuo kambi mar All Media Services kuom bedo kambi mar fwambo masani okwako thoth gwenge mathur kae. Email modonjo ni we had a meeting with is chairman branch county. Inyalo bedo jawinjo mago simu e radio, inyalo bedo jawinjo mabe winjo ka winjo to bet ga beti ot, inyalo bedo ni jawinjo to bende intiere group ka waduto anyalo wacho ni mondo mi wabi together mondo mi welfare ni endo bed ma strong. To kan machake ayudo ka jomoko ntie manosechake tido ka gino siepe moko manochokre matin moneno ni gini ok tim wabeda oyae kama wabede gimoro manyalo konyo nyakwa Ramogi. Ramogi Radio okelo wa kanyakla kaka jowinjo mage kendo waloso riwruok kaka jo fans mag Ramogi mondo watim dongruok e kendo wawegi branches magwa duto te. Wan kod Mombasa branch, Nairobi branch, Kisumu branch, Siaya branch, Migori branch, Kisumu diaspora branch. Kawuono waluongo josaga mapuonjo wa weche mag kungo kod ola. Suwinjo ka SG wuoyo. Gik ma SG wacho kanyal nuoyo. Anyalo mna medo ni jothuro gi maduong' kaka makruok kanyakla. Kikaw yuech iriwo, kituro yuejno kama to konyal tur. To ka en keda achiel to tur mayum. Waseneno ka nitie dongruok mosebedo nikech seche ma gimoro timo member to wakaw nonro ni matu